Kwadhi mbele ni jatend migao mar jotije piny owacho Aisha Jumwa lero ni piny owacho geto medo kwan mar jotich mag piny owacho mondo migiti ne jopiny e yo makare. Kaka Walter Nyambaga lero Jumwa wacho ni migao no bende koro geto medo kwan jotije mag sirikal. Jatend migao mochung' ne chenro mag jotich piny owacho Aisha Jumwa okone piny owacho geto medo omenda jotije sirikal omenda e wi osachgi mag yudo sani kaka yore mag chiwo fuong'ruok e wi osachgi ma ichulogi. Aisha bende okoni sirikal chano medo kwan mag jotich mag piny owacho mondo mi gichwal tijgi ma onge kod ng'ikruok, kata kamano mabiro mana bang' thuolo mar juma achiel donjo apisi. Na nitahakikisha tumeanza hayo mazungumzo kuhakikisha ya kwamba mishahara ya wafanyikazi wa umma inakuwa reviewed na tunahakikisha ya kwamba imeongezwa. Kanyo lose yoro mani okelo kanyakla jotend jotije mag piny owacho kar tiegruok mar jotije piny owacho mar Kenya School of Government bade ma Mombasa. Aisha konyo yangore ne kwan mag jotije piny owacho ni piny kipimo kod kwan mag jo Kenya madwaro ni otinege. Uhaba wa wafanyikazi katika public service, mimi nataka niseme upo kama nilivyosema juzi. Tuko na wafanyikazi 900,000 plus less than a million serving 50 million Kenyans. Wafanyikazi wanafinyika, wafanyikazi wanafanya kazi kwa na kazi ambazo ni nyingi kushinda vile wanavyotarajiwa. Kata kamano kinde ma piny owacho ni kod kwan mag jotije piny owacho ma 1923 madwe ka dwe chulo omenda maromo bilion 520 e pinjo maduong' ma pod omako dhojo Kenya. Kinde mangima oridore makech kod ngajo kwako counties buoram, sirikal biro golo omenda kure mar chopo kare lek makamano. Sasa hiyo initiative mimi nitaanzisha na pamoja na timu yangu hapa na zile wizara husika na zile taasisi husika kuona ya kwamba mishahara ya umma inapata kuongezwa. Chik mar Kenya yango kenge mowinjore lo chenro mar medo sach jotich sirikal. Chik no dwaro ni nyaka pedh twak makamane od bura kendo jo od bura goye mbaka. To bende duol mar rango sach jotich piny owacho SRC bende nyaka gwel pachgi, to kod migao mar omenda bende nyaka som rieko mar rango ka bende agucho omenda nyalo bedo kod balang' makamano. Walter Nyambaga, Ramogi TV.